wach mar yweyo mane wawacho chande gimia amedo siko wach ni nikech jonyuol mosepenja go ding'eny ni chenro mage moketi mondo mi jowa kik hinyre. World Safari Rally nitiere, Easter nitiere ka, skunde bende olor. Trevor, to be honest, aparo ni Kenya kae, maybe engineer biro ng'iso to kapar ni nitiere chenro moketi modhial, ma kata transport minister, kata jomo chungo wacho ni koro wadhi e yweyo, mae program ma wagombo ne jo Kenya mondo lu. Nikech pok tu wawinjo. Pok wawinjo. To kade ber adieri mondo wakao chenro ni nikech wabiro ka mar puonjore. Ka wanyalo bedo gi gimiluongo ni awareness. Ma en awareness ma kaka koro chako ni. En gimitimo ok ni time tema nikech yweyo ma koro wadhi eni. Kata sama masiche mag apayo bedo mang'eny kiluongo ji. Onengo beni koro wabedo kata gi process ma jo apiko stage mantiere kamora mora. Awareness ma jo NTSA o appoint jomo nigi lony. Magitien kata young people ma wuoth around Kenya mondo nikech awareness maneno ka onge. Puonj ma Uhuru wacho ni itimo mana e classroom, but learning ok time classroom kende. Ka wanyalo wuoth around mondo mi wapuonji awareness no. To sani nonego bedni sirkal osewuok oko mosemiyowa program ni awa magi madwa timore. Wakow ni magi ma mondo nikech waneno ka en reactive. Ok wa act. Warito masire to gima okelwa kabe watemo manyo root cause analysis mar problem ma endare en mane. Mane gima pani kwa nyalo discuss gi joge wagi to nyalo konyo ji. Engineer chenro mane muketo piny sa?